Gali in Rwanda. I've been to Uganda and Tanzania. Gikunde ma Goma Gilikande. But the capital of Central East Africa is Nairobi. Manonya kingene capital center mar East Africa in Nairobi. To gik mawachore gi magito konego wachre. Jo Tanzania gi jo Rwanda kidhi hair dressing shops ma Nairobi kaya. A lot of them Rwandese MTA. Music mwawinjo Nairobi kae kidhi kuonde ma jibodhe kata mana over the weekends. Wawinjo miluongo ni Congolese music mang'eny. Wawinjo miluongo ni bongo bende ma Tanzania music. Koro waboro a lot of them from Tanzania and also from kamiluongo ni Congo. Koro wadak alora maber aka East Africa. To jotelo mofuo bro ketho dak mar ji ka ok wad very careful. Emomiyo nyaka wabed very vigilant. Mong'eyo kaka wadak. Ok daher ni koro gimoro timre no kanya winjo rumba mahero chande mawuok Congolese. Ok anya hero ni nyithindo mago thum mamit mawuok Tanzania mahero winjo. Ok anya winjo nikech uzi mag jotelo belagi. Number 2, ang'o miluongo ni detention without trial. Detention without trial en gima old school gima chon ma ok onego bed ni piny masani ng'ata ma modern ng'ata kaka Chirage is a lawyer. Onego bed ni Law Society of Kenya micro license certificate mare. You cannot okinya support anybody okinya support detention without trial. Kada nyathi matin okinya loro ne ot ko penji okinya timo detention without trial. Nikech onego bed ni jok manomak Tanzania any jurisdiction katimaka mana Europe katimaka mana America, the only thing manyaki team subject me to the courts of law. Okinya bedo ni nyalo detain ng'ato for more than 38 days, then he release it okiwach kuma no timo to he hold at ransom for that. Okinyal timore obed Museveni obed Suluhu obed ngano, you cannot do detention without trial. Detention without trial enango ndalo moko nene awinjo ng'amiluongo ni Wasonga Bishop ma Maseno West kana wapenje kapod wat ang'o ne detention without trial ketwoni gino bedo detained gi sirkal mar Kenyatta to nuwon gino ng'ise ni detention without trial en imaki at the whim of the president timo kuchung to wacho ni mak Nauru Cleopas no tok tere doho eni tere jela moko yale. Koro maik mano timre gi awagi gima ne gitimo ok gi discuss ing'en mane kama gini rume gima ng'ani wacho ni mondo njogo finya gine gitimo ang'o. That's the first question. Okada gin gifinywa kada gitimo kata bed na nyoja wamako jo Iran moko gi drugs moko Mombasa kai. But the first thing manene they were sent to court to give the accused gango give possession of illegal drug inside jurisdiction ma Kenya law ma Kenya ngata mi makata ngata mako mana airport kati make mana kuri. The first thing nyaki bed subjected to a magistrate court. Koro gima jogi nyotimo ni ng'ani en ng'ama wuoya to ko ng'ama rieka ahinya. Koro kata wacho discuss Chirage koro bende tama. Suluhu Hassan Suluhu ng'eni Suluhu bende ayo Tanganyika koche. Tanganyika en podi Zanzibar. Zanzibar ki describe Zanzibar poko develop ahinya. Zanzibar paro kata skude mag university poko chopo kamiluongo ni Zanzibar. Koro Suluhu to bedo president aparo ne gima duong' ahinya. Tanzania duong'. Tanzania ng'en kod ji mang'eny kabisa mengo Kenya kae. And the size of Tanzania rom kod Kenya gi Uganda koriw. Koro Tanzania kama duong' to joma tiere be ng'eny. Then koro wanti miluongo ni youth bulb nasebedo ka discuss ka. Gen Z protest mane tiere Kenya kaka. Di protest man tida wach mabubi wa in Uganda. Kod mancho timbre Tanzania gi. Anyone called youth bulb nyati madwaro lokruok. Obed kamora mora, obed Migori kod Gishela kod. Obed Korwa Siaya, obed kamora mora. To most of the time chon ne wan gimiluongo ni history kidhi history mari. Ne wan gimiluongo ni agrarian revolution. Then wachope gimiluongo ni industrial revolution. Sani koro wachope gimiluongo ni information revolution. Ma information ema inteko, information is power. Koro gima timore ne yudo seche moko na Gen Z manene wan go kakande joma nene organize gigo ne ok gin jo Kenya modaka ne organize kamoro miluongo ni X space jomodak loka jomoko dak America jomoko dak Britain jomoko dak China jomoko dak kure to they're able to organize these things. Mane motimre nyaka Tanzania kacha
Mane manotimre nyaka Arab Spring ndalo manigolo Gaddafi giri. There were Libyans modak America modak kure through Facebook to ginyalo organize gini ka. Koro kichako mako ji ka Suluhu Hassan timo chande ni mako ng'ata ng'ata. Nyaka jok manie TikTok. Nyaka jok manie TikTok. Gumana kwayo serikal ma Kenya. Kik utem retaliate by mako jo Tanzania ka nigi dok Tanzania. Mano wadhi bedo kwang'e gimotimo.